sechegi. Piny owacho ma pacho kae kokalo kuom migawo mar weche maoko koro wacho ni osewe thuolo Boniface Mwangi ma bende en jakene ratich oganda. Komachielo bende ni lweny mar kedo gi landruok kute mag ayaki kindeni ma Amerika duoko piny sir mar omenda ne sekta no pod dhi nyime e pacho kae kata kobedo ni ng'ikruok nitiere. Bende dwaro nitie maneno ni joma tindo bedo kod ng'eyo matut e weche mag nyodo kaka yo mar geng'o midhiero ma ginyalo yudo kuom rem bedo kod nonro makamano. Machiegni piny owacho ma pacho kae kokalo kuom migawo mar weche maoko koro wacho ni osewe thuolo Boniface Mwangi ma en jakene ratich oganda e pacho kae. Boniface nyocha ne omaki e piny Tanzania. Kata kamano piny owacho pok ochiwo ler matut e wi okang' makamano. Obila ne okwor oko mar mbetre mar piny Tanzania ma pacho kae motelo ne ng'anyo ma bende ne ochan bagi kod jokene ratich oganda ma bende wuok e pacho kae ka bende ne gidwaro mondo we thuolo nyawadgi Boniface Mwangi ma bende nchane odin e piny Tanzania. Ng'anyo no koro ok bidhi nyime gi kindeni. Komachielo bende en ni ogai mar ODM Raila Odinga gi sani nitiere od bura mar Senate kama bende odhi nyime gi twako senators e wilaya manyien mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod counties e pacho kae. Odinga wacho ni senators onego kaw ting' margi kaka od bura mamalo, ka bende wacho ni ting' margi en mano mar rango kaka piny owacho ma counties tiyo kod omenda ma bende osemigi mar chwalo chenro mopogore ne jopiny. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo ni lweny mar kedo gi landruok kute mag ayaki kindeni ma Amerika oduoko piny sir mar omenda pod dhi nyime pacho kae kata kobedo ni ng'ikruok nitiere. Migawo mar thieth komakore kod jochiw sir mamoko keto kare okenge ma bende biro neno ni chenro no ochopo kare e pacho kae mangima. Koke kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Mama, you know, be the studio, John. Dok piny mar omenda masiro chenrogo mag gayo landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mando osebedo kawuok e pinjego mag Amerika osekelo kibaji mathoth ni deko thir kata duoko piny ondamo bende koro piny owacho mar Kenya koro osegoyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Chenro mathoth mag gayo landruok mag kutego mag ayaki ma yandi siro kod omenda mowuok e piny mar Amerika sani koro chung kama thin ma bende koro pod dhi nyime koro dek chung dwe mar 6 mar higani. E okang' man ni chenrogo mag landruok mag kutego mag ayaki odhi nyime to ahinya ne grubego mang'awo piny owacho dhi nyime maneno chenro ma yande itimo kod ruogo moko mago mag piny owacho onywandi kamoro achiel kendo koro tim kod migawono mar thieth. Bedo gi twak mopogore opogore. Twak mokwongo wasebedo gi jogo eko mayudo services kata mayudo thieth e gigo ma waluongo ni dialysis kata dropping in centers. Omiyo kendo kata pachgi bende waneno ka pachgi bende ber kata ntiere moko ma pachgi beyo moko bende ok oyie nikech moko bende pod nigi luoro. It's something that is doable if organizations and communities beneficiaries are involved from the very beginning. It becomes easy because ultimately we know this is the responsibility of the Ministry of Health to provide health services. En chenro opinyo wacho temo timo ikinde madweche adek. Penjo maduong'
en ni to bende onyalo nyago oleo maber, to bende en gino manyalore e kinde machuok ni. Ni integration ber kendo it shows the sustainable way mag health service provision gieki. But again, king'iyo time frame magini otim godo is too short. It is too rushy. It is too rushy ne three parties. One, ne the community themselves, kata key population themselves madhikao services gieki kanye osiptende mag sirikal. Number riyo, en too rushy ne the public health service provider mantiere kuchocho. Okiyudo time maduong mar ng'eyo kata mar bedo gi lony mar handle the key population. Osebedo gi twak health facility mondo wang'is joge ni wan gi joge kuma vulnerable mabejo mamine gi joma nyiri to gimbe onego bene gi yudo services machalo kama. Apisa mchuwe chendogo maga landruok makutego maga yaki e county ma Migori Eliza Owino wach ni ok yot kata kamano gitemo manyalore. Dweche adek to tin to watemo nikech watiyo gi other stakeholders. We collaborate with different line ministries. We are integrating these services. What is it that we can do together? Mondo kik gini jokwa marach. Moko mriruoge makedo kod landruok makutego maga yaki e kind oganda mang'ao ywak ni chenro ni makedo chenrogo duto maga landruok makutego maga yaki e lwet migaono mathieth gineno kakoro ok dhi makare kendo dek ok onyago leo makare. Director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruogno makelo trogo mago pame kaunti ma Migori wacho ni jogo mang'ao e gamo kutego maga yaki pod dhi bedo kod pek e yudorego mag thieth ma bende konyo e galandogo makutego maga yaki ka wuok kuom osiptende mag piny owacho. Malong mang'eny ok osebet kadhi. Anyalo kao kwa mfano community wa manyocha odagi kute maga yaki kanyo migi transfer out mondo gidhi osiptende ka yudo ka gin gi buok kendo moko sechako bedo defaulters. To mamoko madhi kao services mamoko, for example Awendo Dice, Sori Dice mosebedo kaka piloting mag dhi health facilities koro gidhi kacha kaka key population. Koro gipose as general population. Manyiso ni by the time mokalo get ko wuok oko needs ge mag key population are not met. So dekelo risk maduong e community. Akweda ne jogo matije magitimo koro keto gi ng'ao mar gamo kutego maga yaki en mano miwacho ni dek mithoth kodhi rem chop stendego mag piny owacho mondo gikaw chenro bende koro nyalo konyogi e galandruok mag kutego maga yaki. Stigma nitie both sides. The key population themselves ne gin gi stigma. Ok ginyal wuok wang'eyo waduto ni these are hidden population. To sani koro gibiro mondo giriwre gi jotuo mamoko nyaka chandgi. To watemo mondo wapuonja wa healthcare providers kaka ginyalo bedo friendly to the key population. Ne nyaka londo maramoy kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Komachielo ni dwaro nitie maneno ni joma tindo obedo kod ng'eyo matut e weche mag nyodo kaka yo mar geng'o midhiero maginyalo yudo kuom rem bedo kod nonro makamano. Jolony weche mag thieth lero ni kopogore kod higni mokalo joma tindo sani yudo nonro kod ler e weche mag nyodo e mbui. Gikwayo ganda mondo chik itgi ne joma tindo seche ma bende gidwaro ng'eyo matut e weche mag nyodo, kowacho ni mano biro konyo duoko piny iye ma ohiu kod keny machon e kind nyithindo manyiri. Ngire Joakim Musur en jalony e riwruok mar Amref. We in most African countries have not embraced sexuality education and institutionalized it. So many countries don't have sexuality education. Young people are not equipped with knowledge to manage their sexuality. So what are they doing? They are getting it from the internet. You cannot control what is in the internet. In fact, we know that the fastest growing industry in the world is pornography, because people are accessing internet and phones and they're accessing pornographic materials because there is lack of controlled education. Osur bende wacho ni joma tindo nego mithuolo mar golo pachgi kaka yo mar medo bedo kod ng'eyo e weche mag nyodo kod weche mamoko ma bende mulonge magi. HIV remains a problem. Actually, among the adolescent girls, the rates of HIV are going up, when in the country it is going down. So it is something we need to talk about. People have talked about the triple threat, and many times they tell us in different ways. So we need to listen to young people.
Kama chielo bende en ni Johannesburg County Masia yudo tiegruok e weche mag omenda, chenro mabende nosir kod riwruok moro mar weche mag omenda mabende otisni Demula kane olose boma Masia e kinde chenro mar tiegruok no mabende okelo kanyakla johala matindo. Jachung' lo riwruok mar Demula no Patricia Nalianya owacho ni tiegruok no nyokel mondo mi johala obed kod riekni mag tiyo gi omenda e yo makare. Koke County Masia George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni. Kanyo wuoyo e kinde mane gichiwo puonj ne johala go e boma ma Siaya, nyadendi Patricia Nalianya ma en ofisa kar riwruok midendo ni Demula no ero nofulo ni puonj go ne gin mageto tiego johala go e yore malong'o mag dongo helnigi. Sisi kama kampuni tulionelea kwamba kupeana mikopo haitoshi. Tukaamua kwenda an extra mile ili kuweza kupea wateja wetu mafunzo ya kifedha ili waweze kunufaika na waweze kukua watu ambao wanakuza biashara yao, na wakishakuza biashara yao watakuwa kwa nafasi nzuri ya kuweza kulipa mikopo. Tumekuwa na mafunzo, tumewafunza kuhusu bajeti, tumewafunza kuhusu kuweka kumbukumbu, tumewafunza kuhusu kukua compliant katika biashara, tumewafunza kuhusu kumanage mikopo vizuri. Nalianya wacho ni nyocha gifwenyo ni thoth ohelni thoro podho nikech thoth johala go nitie gik mane ok gitime yo makare mane miyo thoth gi kata duoko hola tamo emomiyo nyogi kelo negi puonj go eko. Kitu ambayo ilitupea motisha ya kuanza mafunzo kama haya, tuliona pengo kwa sababu wanabiashara wengi walikuwa wakipata mikopo hii, badala ya kupanua ama kuendeleza biashara, mikopo ilikuwa inakuwa mzigo hadi wanafunga biashara yao. Na tukaona ya kwamba shida haiwezi kuwa ni mikopo, kuna jambo ambalo hawafanyi vyema kama wanabiashara, na tukaamua kuwapea mafunzo. Na hii yote ni ili kuwapea ustawi katika biashara yao, ili mwisho wa siku wakuwe na skills ama wakuwe na maarifa ya kuweza kufanya biashara yao kwa njia ambayo ni ya kustahimili, ili biashara iweze kupanuka. Magi wacho kamili Senta Dhiambo ma en achiel kuom johala e boma ma Siaya opuoyo chenro no ma oluwo ni biro konyogi mokalo. Nimejifunza mambo mengi. Mwanzo kama mwanabiashara, kabla hujachukua loan yoyote, unafaa kujua hii biashara inakuletea pesa ngapi. Maana unaweza chukua pesa na ukose kulipa ile pesa ambayo umechukua. So kama mwanabiashara unafaa ujue ya kwamba huu biashara yangu nikichukua shilingi 50,000 ama 1,100 nitailipa ama itakuwaje. Ya pili, kama mwanabiashara, kama haukai pale umeajiri watu, unafaa kuweka rekodi za biashara zako chini ili kila wakati unapokuja jioni unapitia rekodi zako ndio biashara yako isididimie. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Jaod bura Masuna West Peter Masara okwedo paro mayando lieki mar golo omenda mag dongruok mag kuonde chung'ute buche mano mar NGCDF elwet jod bura kendo tere lwet piny owacho mag counties. Masara lero ber ma NGCDF timo e kor gwenge ka owacho ni pesa mar NGCDF ok en mano mar county makata kogole lwet jod bura mamalo to pod ibro mana duoke ne sirikal mamalo tok mago mag counties. NGCDF ok pesa county makata gole tok nyami e county duoke national government. NGCDF allocation ok en part of the county money and part of national government money. Makati gole inyalo loke nying mora mora to pod odok ne national. Ma ipenja ni korko kaw million 100 gi wiye mimiyo Suna Weska to duoke na ma national. The Suna West bro yudo classrooms ma schools yudo masani agero grofa 4 Oruba Primary. Olero moko kuom chenro mag dongruok magisani otime ka chung'ur bucheno mana gi omenda mar NGCDF kaka gedo mag skunde, tesende obila, apisi mag ruodhi kanyakla kod mago mag dio e kind chenro mamoko mathoth mag dongruok ka koro owacho ni penjo mabendo penjre ni kod duok agulu mar NGCDF elwe sirikand counties bende mago duto nyalo biro timore. Ne bende okwedo weche moko mawachore ni jod bura tiyo gi wach mar CDF e yudo mbi mar siasa. Olero ni mano nyalo bedo achiel kuom ber ma jod bura nwang'o mak mana ni mokwongo nyaka kuonga yiergi mondi eka giyud ber makamago. Tagero gorofa Sagero Secondary, tagero gorofa e school
miluongo ni Masara Secondary. Be magi brother Masara Secondary number 1 nyaka kuong yieri koka magi obed benefits gi. Ikuong yieri. Ano yiera ka onge CDF. To nagolo mjumbe manigi CDF. Ni wachne. 2017 nokan bunge. Na andraya. To nagolo mjumbe manigi CDF. So manyiso ni bedo gi CDF ni ok mi yieri. Mana kitiyo kode yo makare ma jopiny odhibitisha nitiere MPs mang'eny mane nigi CDF ni to pod jopiny otimore nade owegi. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna owacho ni piny owacho ma Nairobi oserem chwalo chenro mag dongruok ne ward mar Ruai e kaunti ma Nairobi. Owacho ni midhiero mar pi kod chal marach mar apeyni e ward no osekelo midhiero maduong' ne jodaka makono gino mabende koro osechunogi mondo mi gichoko omenda gin giwegi mar konyo bero apeyni kod tieko chuth midhiero magikale mar pi. Ting' monego bedni en mano mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. There are no roads that have been built by the county in Ruai ward. There was an attempt, he told me, to do a road called Kanisani Road. And about 387 million shillings was allocated. 3 rainy seasons later, Honorable Speaker, that entire thing was washed away because he did not have the resources to be able to complete the road. Mane mabedo kiluwa giko mag weche manyien e yorno maradimba gi lak sechegi to magi thuond weche mabende ne waikoni. Piny owacho ma pacho kae kokalo kuom migawo mar weche maoko koro wacho ni osewe thuolo Boniface Mwangi ma bende en jakedle ratich oganda e pacho kae. Machielo bende ni lweny mar kedo gi landruok kute mag ayaki kinde ma Amerka oduoko piny sir mar omenda ne sekta no pod dhi nyime pacho kae kata obedo ni ng'ikruok nitiere. Bende dwaro nitie maneno ni joma tindo bedo kod ng'eyo matut ewi weche mag nyodo kaka yo mar geng'o midhiero ma ginyalo yudo kuom rem bedo kod nonro makamago. Watude koromo kanyo sa 8:09 kone weche manyine yo machok to koromo kanyo sa 10 ne mago matut e kor gwenge. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni jaloch mar ng'wech mar mita 100 e Afrika Ferdinand Omanyala biro rakore gi jang'wech machielo mawuok e piny Afrika ma milambo Akani Simbine kaachiel gi Leslie Sebogo mawuok e piny Botswana e ng'wech mar mita 100 ma Diamond League mabro timore Rabat, Morocco chieng' Jumapil. Omanyala nyoche kovunjo rekod mare owuon mar mita 150 e tuke manche notimore e piny mar Atlanta e boma ma Georgia. Bende e tugo nero biro bedo gi jong'wech mamoko machalo Fred Kali mawuok e piny mar Amerika, Emmanuel Eseme mawuok Cameroon kaachiel gi jang'wech mawuok South Africa Sean Masangwanyi. E ng'wech mar mita 800 jaloch mar ng'wech mar mita 800 e piny mangima Emmanuel Wanyonyi bende biro rakore gi joloch mamoko moting'o jang'wech ma Botswana Ketsobogile Haingura kaachiel gi Tepisho Maselela. Bende komachielo bende en jang'wech ma Kenya Noah Kibet ma bende ne oyudo midila ma silva e kinde mokalo e tuke mag laro simo mar piny mangima geto mar ng'wech mar mita 800 e tuke mar World Athletic Continental Gold Tour mabro timore Zagreb, Croatia chieng' Jumamos. Jaloch mar midila ma silva higa mar 2022 e ng'wech mar piny mangima adhi piem gi jong'wech mamoko machalo Samuel Chepale kaachiel kod jatugo mar Algeria Slimani Moul. 2 years ago I was very strong, but I went back to US. I can't say that I lost, but I gained some. Now I can know how to follow the program. I feel smart to be back na. Sasa najisikia smart na preparation iko sawa. Tunaendelea vizuri na coach na my teammate ananisaidia kwa hiyo training. Unajua hapo nyuma nilikuwa na train mwenyewe. Hansevich Memorial Meet biro timore e kama bende jong'wech mathoth moting'o mago mar ng'wech mar mita 100 Julian Alfred bende biro yuoro. Twech mamoko bende ni manen captain mar FC Leopards Washington Munene wacho ni tim mar polis ne ondiko ji makare kata jotugo mabeyo gino mokonyo ng'wech mare mar laro simbo mar lig maduong' ma pacho kama season ni. Owacho ni polis ni e thuolo maber mokalo mar kawo lig no nikech gidong' gi loch achiel kende kuom tuke gi ariyo ma pod ok gigoyo. Afande go e konya kasari
sani ni e thuolo maber ka gin e thuolo mokwongo bang' loch mar gol 1-0 mane gilogo tim Atalanta agiko dira mokalo. But Kenya Police wamefanya a lot. Ukiangalia the type of investments wenye wamefanya, the kind of players wenye wameleta, is like wako serious with the league. Then I can say this, destiny ya kubeba league iko in their hands, kwa sababu they don't need anyone afanyie favor. They only need to win their games. So I think wamefanya a lot. Wamefanya a lot of experienced players. Juu ukiangalia watu kama hata kina Marvin kwenye tulikuwa na FC Leopards, naweza mtamu kama a very experienced players in the league. Kina Kahata Munene wacho ni oneno ka loch mawang' ne biro dhi na tim nero ma Police kendo gisebedo ka gidongore ka ginyalo timo maber kata rang'iny mar Afrika. Ligi hapo juu inakaa competitive na the same na huko chini. Do I think for the first time in Kenyan Premier League saa hii, labda okay, mimi natumia what I know, kutoka number 13 I think mpaka 18 kuna mtu bado anaweza shuka. The same pia hapo juu. Mtu unaweza maliza number 1 hapa ama number 3. Police emasani otelo gi point 61 magin point 6 motelo ne Tusker eka Gor Mahia ni e thuolo mar 3 gi point 50 kod 4. Maki weche tuke an Milton Ocheng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo.